Kanyo Judy nitiere chenro mopogore opogore. Oganda ochung' kanyo ka bende koro sanduge mag ombulu ni kanyo eri. Gie sani ang'o madhi nyime kama intiere to kwan mar ombulu chalo nade? Erokamano Simfros, awinji maber nyaka sani. An e kar kwano ombulu miluongo ni School of Aviation, mano East African School of Aviation e kar chung' od bura ma Embakasi East. Embakasi East e kwarango gweng' ma Embakasi en ka, kar kwano ombulu ma bende nigi kwan jogo ombulu mar ariyo kaluwo mokwongo mano South. Simfros nyaka sani kuma wantiere ni ombulu manochopo kae ma manogo jok manogo ombulu e gweng' ma Embakasi kae mano koriwo Embakasi East te ne ochopo atamalo ji 63. To nyaka sani ombulu mosekwan gin ombulu mok oromo 12,000, mano ka wang'iyo to en mana atamalo 33. To bende kae kwan nyaka sani nitiere kwan mosegol kendo nitie mapok ogol. Kirango mana kae Simfros kinyalo neno nitiere atonga kata mana ndope moting'o ombulu mapok mabende ochopo mbele mondo mi okonwa ni to gi to gichal nade, kwan gichal nade. Ma nyalo romo atamalo ma maybe wach ni 67 kagolo 33 ma bende osekwan nyaka sani. Magi duto pod wagoyo tach ka mondo ang' wane ni to kokwan gi duto en ng'ano mabiro wuok kae kaka ng'atno moyombo, to en ng'ano ma bende ang' ne dhi dala ka ok omor kata mana bende ka pi wang'e ndong'. Nyaka sani Simfros kwan mar kwang'iyo jolar kom tend piny Kenya, Raila Odinga nitiere nyime kod ombulu 7,088. Mano kwa ng'iyo ombulu mar jolar kom tend piny Kenya. Iluwe machiegni kod William Ruto mano en jalup jatend piny Kenya masani man kod ombulu 4,033. Wajakoya Luchiri biro bang' Ruto mantiere kod ombulu 50 ka wang'iyo David Mwaure bende nigi ombulu 40. Mana bang' mano kwang'iyo bende jolar komb gavana mano ma Nairobi Johnson Sakaja otelo kod ombulu mohewo 5,000 mana 5,529. Iluwe machiegni kod Polycarp Igathe ma bende nigi ombulu 5,000 en 5,383. Mano kwa warango kom mar jolar kwang'iyo ng'wech mar jolar komb gavana mano ma Nairobi. King'iyo kanyo Simfros, Igathe lawo Sakaja gi ombulu. Sakaja oyombe gi ombulu manyalo romo 200 kama. Mak mana ni wawacho ni mosekwan pok oromo atamalo 50, modong' pod odong'. Pod waketo wang'wa to ang' wane ni ng'wej Sakaja kod Polycarp Igathe dhi nade. Kwang'iyo kom mar senator, mago jolar kom mar senator e county ma Nairobi, Edwin Sifuna otelo kod ombulu maromo 7,110. Iluwe machiegni kod Margaret Wanjiru mantiere kod ombulu 3,800. Ng'wejni aneno ka nitie kod gap matin, mak mana ni wawacho ni ok orumo nyaka orumo, nikech pod nitie mapok okwan, nitiere mosekwan. Nyaka sani pod ang' waketo wang'wa to wane ni e ng'wech mar Sifuna kod Margaret nitiere jopiem mamoko, mak mana ni kwang'iyo jok moyombo gi ombulu mamalo, kanyo waketo mokwongo Edwin Sifuna kod Margaret Wanjiru. E kom mar jotelo kata mana jochung' malaro kom mar woman representative, Esther Passaris otelo kendo iluwe machiegni kod Millicent Omanga. Wang'eyo ni Esther Passaris en jachung' mochung' kod e bwo umbrella mar Azimio la Umoja, ka Millicent Omanga to chung' kod duond bura mar UDA. Esther Passaris otelo kod ombulu 6,000 nyaka sani kaluwore gi ombulu mosekwan ma gin atamalo 33. Otelo kod ombulu 6,735. Iluwe machiegni kod Millicent Omanga mar UDA ma bende nigi ombulu 4,612. Kama wantiere ni nakoni mokwongo Simfros ni iluonge ni Embakasi East. Koro Embakasi East kae ma Paul Ongili ma bende ong'ere kaka Babu Owino en e jaod bura masani. Paul Ongili nodok e ng'wech kendo pod odwaro ni mondo olar ochung' kata mana o maintain kombe masani. Ng'wechgi otwere kendo king'iyo jok mane laro komni ne gin ji 5, lakini king'iyo jok ma otelo ma ng'wechgi koro dhi machiegni nyaka ne chak golo ombulu, nitiere mano Paul Ongili Babu Owino kod Francis Mreithi. Babu Owino nyaka sani pod otelo kod ombulu maromo 6,915. Iluwe machiegni kod Francis Mreithi mar duond bura mar UDA. Francis Mreithi ni kod ombulu 4,046. Mano kaluwore gi ombulu ma wasekwano nyaka sani. Ombulu pod medo chopo kendo pod imedo kwan gi. Kana asetang'oni mokwongo neno ka oko ka pod gidhuro. Pod wadhi go tach kae Simfros mondo wakoni ni to Kaka imed kwan gi, ombulu mar jalar kom tend piny Kenya ma koro sasa ni jo piny oketo wang'gi kendo ng'iyo ni to chal nade, ng'ano madhi yombo ng'wechni en very tight. Koro ang' nwang'i ni ng'ano moyombo, ng'ano modong' chien, ng'ano madhi ywak. To bende kata ng'at moseyombino, bende oyie mar rwako otamba kata mana moso ng'at moyombe. Ang' naduoki e studio, lakini kata kwawuok kae Simfros, pod wadhi wuotho e gweng' ma Embakasi kae. Kwawuok ka wadhi South, to ang'e ni South, tang'o matimore? Kwan mar ombulu mar jalar kom tend piny Kenya osechopo kanye? Jalar kom gavana ma Nairobi, woman representative to chal nade kaachiel kod jood bura makono. Magi duto ang' nwatudre kodi kendo Simfros mondo wamiyi achiel kachiel kowuok e studio marwa Ramogi TV. Erokamano ahinya Judy kuom lipot mar arieno ero. Kata kamano e sama ne itang'onwa alwora mar kanyo to waneno ka nitie joma thoth ma bende koro obedo oko ka bende sanduge oriedo. En ang'o ma bende koro miyo en chenro mok dhi piyo piyo nono? En chenro machalo nade ma bende koro oywayo oganda mathoth ma bende aparo ni gin apisas mag IEBC mowuok e kuonde luto ombulu mopogore opogore? Simfros, mana kaka nakoni ni Embakasi East en achiel kuom ute bura mar ariyo king'iyo kwan mar jogo ombulu mathoth ei Embakasi kaeki, mano ko bang' Embakasi South. To bende kata kwa weyo mano, king'iyo nyoro kane wakoni ni waluorore mar ng'iyo jok mowuok oko mar goyo ombulu ni wantiere Embakasi ka, kendo jok manowuok mar goyo ombulu ne thoth mokalo Embakasi East kae kane wapimo gi kuonde mamoko. Mak mana ni pod wan kae kendo wadhi ng'eyo. King'iyo ok ni chenro dhi mos, iye kanyo chenro dhi mapiyo kendo itimo ilande maber, mak mana ni ging'eny. Koro ing'e ni kwa ng'eny to nyaka wane ni to odhi nade. To bende kata kwa ng'e ni odhi nade, nyaka wang'e ni ji otimo gik maber. Kwan mar ombulu gi owuok maber kaluwore ni ka ng'wech nitie e kind ja ODM kod UDA. Matiende ni wenge duto nitiere ka kendo ng'iyo. Apisas mopogore opogore muneno kobet oko kaegi, magi apisas manochung' ne ombulu e kuonde luto ombulu mopogore opogore e Embakasi East kae. Ng'ato ka ng'ato obet but ombuche. Wachni en wach matek kendo ok inyal wuok. Ing'e ni ka kama mwandu ni nitie ema wang'i nitie. Erokamano. Erokamano ahinya Judy Nyakwaramogi mana kaka